Mar Thieth e kaunti ma Siaya oketo winjruok kod kambi moro mar ji giwegi mar konyo choko kendo kano nonro mag thieth. Jatend Migao mar Thieth e kaunti no Martin Konyango owacho ni mae dhi konyo e bero chenro mag thieth. Konyango medo ni kambi mar Medtronic Lab dhi konyo e kawo nonro mag tuoche ma ok landre kaka mar sukari kod mar remo e kind mamoko. Tuoche gi oyango ni emomako 40% mag thoe matimore e kaunti ma Siaya. Okwayo jodak ma Siaya ahinya joma hikgi oniang' mathothne bedo kod tuoche gi mondo kik dong oko e nonro kata kik gidong oko e nonro ma gichoko mabiro konyo e chwalo negi kony. NCD. Program mwakelo Siaya kani en program ma otarget counties 35. Ei counties 35 gi wan ki county kaka Siaya bende yie kuno. Cha wan Vihiga, ne wan Kisii gi Kericho, wan Nakuru, wan Meru, wan e pinje mopogore opogore. Koro sani wan Siaya kani cha wasedono wadonjo dwe mar ariyo. Dwe mar ariyo kanyo ne watimo assessment mondo wang'e ni situation my facilities chalo nade. Koro ne wang'iyo situation mar facilities chalo nade mondo wang'e kaka wanyalo kaka kampuni wanyalo ng'iyo area wadonje in terms of kelo neno jotuo e yor computer. What this occasion means, the end result is improved data collection for a big bulk of the diseases ailing our society, and this data collection, which is more accurate, will greatly improve overall health services to NCD group of diseases. We'll have the correct picture and therefore deploy funds, human resource accordingly, so that in the end quality of service increases.